Riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF ogwelo jopuonj mag adhula maromo 25 mapuonjo adhula e tiegruok mag oboke mag CAF A mano chakore ayanga odiochieng' ma kawuono bure Nairobi. Riwruok mar FKF kotenore kod jakom mar Ginik Mwendwa olando ni kochakore gi sani klepe duto matugo e lig maduong' mar FKF PL ibiro taa kod kocha mani kod obok mag CAF A. Tiegruok makama ibiro bedi kibago giko season higa ka higa ka jopuonj adhula mamoko maromo 50 biro yudo tiegruok margi dwe mar 10 mar higani. We want to make sure that we have 10,000 coaches in the country, and we want to make sure that we have at least 200 coaches at the highest level so that a club can choose from this pool of 200 coaches so we can have the best of the best coaching the best clubs in the country to raise our game.